Lakini kwa adieri nani Roger? Wach nani? Base kata ngeni wa batokeo marachi. Ngeni wa jomo dunga dire nani boss. Wada. Awala ber, but manaka it is towards gimora maber. Madib ko. Mariambo. Ali. Kusana zibunduka ebese. Ya ene mani nitiko. Watu wa kinyiri ni eno seja kwa timoni. Nyiri ngongeka. Wala samano kinyalo ngochi kini bange donge. Badai. Bwana. Adire manya sae bwana nitiki kumoko manyida ndora nyaka koro we bwana. Ni Islands. Ni Islands. Mada ndora. Magine kibira nyalo dong monde wabiro kawo gi group ma wakawo go jola ngata. Mada ndora mama dad. Batok ni gimbe nyalo giwinje gimo wacho jo kibira gi pania. Nuonge koni nuonge. But gini is applicable as well koru kon. Madachu wakacha. Mangane K South. Kayole. Sana. Dandora. Iwinde ni Kayole nyaka go times 5. 1960. Iko X. Dandora uni mekoro rachi mogi. Mwana kata jomo sego times 5. Umoja phase 3 ka. Umoja phase 3. Gisland. Ene kaka nyako nyalo bide party koro bas kaka wayueyo ka base wakani. To ni nyako bido ke jwala mar Uhuru bag. Moro mitide go shopping bag. Olim gwe mfuku ne bwana to jinie party. Uhuru bag neno. Ukia pache. Kaito gimalit bwana Roger. Nikoro kiny unupo kucheo ngini angopa neu bwana samono jamu kada mana ko nyagila moro. Kunyagi moro no chamo kacha kada no chamo kada mana kongo mani ngini nyalo madho gimidwaro. Merte by the way jojo ni wako kwenda go chajoge. Merte bwana. Merte magati magati. Kama Johnny Walker timado konyagi. Jidhimer samarom. Iwinjo. En mani kuro par by the pa jomo mer but wabiro wacho ni chieng moro. Paro pogore ka. Anto gimoka hero. Nyako chio kinyi. Tedo tonga ochiel. To biro slip over. Okinyi bwana. Mano nyako no timo marach. Mara tari. Ndio dia maro odwa chalo nani Grace. Grace ne timega. Mane agini no limuru ko. But then no wodo no limuru but no wuok. Ne limuru ko zona ikuru. Ininda vitana tat. Mara chio. Ingene odi. Ojo. Ochako toyo moro. Tat. Gino liti ni mo Kenya. Yes lando wabedu gi luor. Nitie gimolongo ni ratib. En tiba ko senango. Nitie kaka ratib. Kako luongi protocol. Ko luongi slip over. En slip over. Tim mar lewo wuono. Kapod nindo, tichielo tonge, madhi tong' apar. Tongni. Ichielo tongni. Kakoro dhano wuotho gi tong' ariyo. Ini kalo tong' ariyo gi toyo tong' apar. Wi ni kanye. Kanga long bwana. Kanga. This is wrong. Odiere nyalo ngado kidwa.